Odiochienge 16 ma oket thenge ne kedo kod lwenje mag kit chwech ochopo e giko mare odiochieng' ma kawuono ka jokanyo pod medo ywago medruok nek mar joma mine. Jokanyo e kaunti ma Migori ogo tach mar dhialo giko odiochieng'ni ka gimedo jiwo medo lweny ne weche ma kamago. Adwa tudra achiel kachiel gi jafwambo marwa Jojuma. Jojuma, geno ni odiochiengi dhi e yorno makare. Nyasi ma kamae no chakore sa adi to lwenje mag kit chwech ma osebed ka ikedogo pile ka pile ka en odiochieng' mar 16 magiko odiochieng' ma kawuono. Jo Migori osego okang' mage. Erokamano japicha wantie makare kabede sama wuoni antie gwego mag sori kama bende nyaka sani koro chiendo kata nyasi mar giko mar ndalo 16 mar kedo lwenje mag kit chwech koro itimo kendo koro gika yanga. Aking'iyo koni en uma yudre alwora mar dho nam kama bende report wacho ni lwenje mag kit chwech osebedo kani malo kabelo ositware chugo mag bembe mag nyithindo go manyiri kaachiel kod moko. Kasama wuoni chiendo dhi nyime karamano waywa moko tenge mokuom jotelo bende ochope nyasi machal kod mai mar ng'iyo ni to ndalo 16 ni bedi tiyo okang' malong'o mwasegoyo koso gina kinde moket ga keta to kopogore gi mano ahinya dho nam Masori gin koro bende osebed ka weche mag nweng'o gin mago mosetudi kod lwenje mag kit chwech. Achiel kuom gin kaka mago mineno mokuoma jomanyo wakeini osebed ka samoro donjo e terruok nikech nweng'o man piny. Wadang'e to ka opogore kod kata mana puonjo ganda yore mag nweng'o mage moket tenge mar kedo kod lwenje mag chwech to ahinya e alwora man nam Lolwe. Chief adwani mondo achak kodi kichop machiegni ka king'iyo kachacha watieko ndalo 16 mar kedo kod lwenje mag kit chwech. E kinde mar ndalo 16 gi wasego okang' machalo nade, cases wa mag lwenje mag kit chwech chalo nade, to adi ma nyaka sani samoro waluwo mwadwa ni watere do mondo kawane okang' machik. Erokamano ahinya. Wamor ni kawuono wabiro sori ka mondo mi watiek ndalo 16 mar kedo kod kit chwech kod weche mang'eny machalo kaka weche mag ukimwi kata weche moko bende maluwore kata kod nyithindo mako iye moiw. To gima duong' ma wanyalo wacho sani en ni kaka county government wariwore gi national government kendo wariwore gi all the organizations maogo mag wanyalo luongo ni civil society organizations. Wabiro mondo mi wawuo kendo wawachnegi ni kuom adiera county wani ok dhi maber ahinya Sori kama wachung'eni gik adek makwanogo ni e okang' mamalo kabisa kendo nyaka wamany yo mar tiyo godo. Asebedo ka ng'iyo kendo wawuoyo kata polis kata gi CSO mantie ka onyisowa ni en gima ber nikech wasebedo ka watiyo kanyakla. To gima duong' manyalo wacho odiochieng' ma kawuono ma en rumo mare ma en chieng' mar human rights en ni wabiro mondo waket stamp ka wawacho ni gigi nyaka dog piny kendo gisedok piny to pod wabiro medo gore kodgi nyaka girum. Kane pok wabiro ka wasebedo gi activities mang'eny mane watimo kendo maduong' ahinya mane watimo kaka jonam iniluongo ni sigand nyinam kama jotelo kod jok moko duto wuoye kanyiso nyithiwa manyiri kata jowa machuo kod mine ni e ute onego wadak kanyakla. Ok ji onego gore, ji onego wuo maber. Kendo wacho maber ni nyithindo manyiri bende nyaka som magitieki kapok gichopo e okang' monego gibed mine. Ok onego bed ni nyithindo nyuolo nyithindo. Kendo wasebedo ka wawacho negi ni county government kata national government kadipo ni ng'ato oyud gi gima kamano to nitie okang' mibiro kawne. Tamor sani ka watieko wachni nikech kaka wuoyo sani wasebedo ka wawuoyo gi jotelo mag sirikal kendo wadhi bedo kodgi kanyakla e nyasini. Ka idhi winj duond sirikal, idhi winj duond county government, idhi winj duond kanisa, idhi winj duond organizations te mabiro nyisowa ni ng'ata manotim gini ong'e ni lwedo biro chopo kuome koa kuom jogi duto te. Ka we thuolo dho nam osebedo kod joma terore mondo kochiem sex for fish. Ok ang'eyo ni ma achiel kuom kitego mago mag lwenjego mag kit chwech mosebedo mang'eny. Magi chalo nade sani wantie Sori to ma biro nikech samo nweng'o mapiny. Un kaka sirikal en yo mane mwatingo nweng'o mag oganda to ahinya mine mantie alwora man nam Lolwe mondo kik gidonj lwenje mag kit chwech. Erokamano ahinya. Ma lweny mosebedo matek kendo wang'eyo ni gimiluongo ni sensitization nyaka dhi nyime.
joma mine donje magi nikech yuto mapiny. To nyaka ne wadonje county government ma Migori, wasetemo mondo waket mine grube, mondo wamigi pesa matin ma ginyalo chako godo ohala, kendo ginyalo register go groups. Moko nitiere masani timo tije mag iluongo ni poultry, ginyalo bedo gi gwen, kendo ginyalo kaka mond liete kata mon maonge gi yuto, ginyalo yudo magitim magichul ne nyithindo school fees. Kendo wabedo kendo waseyawo kata kuonde miluongo ni farms ma rech, ok ochung' ni dho nam ema nyaka yudie rech. Moko nitie sani makoro pidho rech, kendo gipidho mana nyaka e gwengegi, kata gibed ni ok ginyal yudo mano. To magi ka giloko biro miyogi pesa. Moko bende uso tong'. To gima duong' kaka county government, gima wabiro timo kendo wabiro medo pesa, mondo joma mine kod joma chuo bende gibede groups, kata mana jok mariembo apiko, gibede groups mabeyo manyalo miyogi gimoro ma gikete mesa, mondo kik gibed mana jokwecho. Ahinya ma Sori kae, to wang'eyo ni Sex for Fish nosebedo kadhi e nyime. To nikech programs mang'eny mwakelo, kiwuotho kidhi e chiro sani, idhi yudo ka mine nigi ikruok mopogore makelo negi pesa. To joma chuo be wawuoyogo ka wanyiso ni miyo kod dichuo nyaka gidag ka giluorore. Kik ichun ng'ato ni mondo nyaka ibed kode kod ng'eyo mar ringruok ni kore kimiye kony. Kony nyalo miyo ng'ato ma ok idonje gik machalo kamano. Rech nyalo miyo ma ok inindo kode. Omiyo wan gadier ni gimwatimo kawuono ni biro loko paro mang'eny. Ng'at achiel moyudo loko parruok biro wacho ne jomoko, to waneno pogruok e dho nembe wagi te maluwore kod nyinam te kod chuo nam, mondo mi wadak e kwe. Dakika achiel, director, mana dakika achiel kende, ywak osebedo ne thoth cases mag lwenje makit chwech ok kawnigi okang' maber ka polis ma gichopo e doho. Migori cases kichalo nade, to utimo ang'o mondo nene ratiro oyudre sama nitie lwenje makit chwech? Erokamano ahinya, nyinga Reverend Oomo Kenneth, atiyo kod department mar gender. En adier ni nitie cases mang'eny mosebedo katimore kaka isepenjani, to wacho ne jopiny adier matimore mar wachni en ni doho magwa kod migepe mag sirikal ni kod lony kendo osebedo katimo matek mondo cases gi orum. Wamedo mana kwayo ji duto, jopiny duto, ni ka oluongi mondo ibed witness e case to kik iluor, nikech ma endi achiel kuom sababu momiyo cases moko samoro ok dhi nyime, ka ng'ato nyalo biro to chung' ne wach case kato kinyne to ringo Koro magi achiel kuom reasons momiyo cases moko samoro ok dhi nyime maber. Bende wan kaendi Sori ka kawuono nikech wang'eyo ni kangaroo courts moko samoro timore ka, kendo wada wuoyo gi jopiny kendo wada kwayo ni wach ma kangaroo courts mondo werugo cases duto manyalo timore kijinsia, manyalo hinyo mine kata nyithindo manyiri, cases duto manyalo wuok, wakwayo ni kik tem loso gi kangaroo, mondo kel gi mbele e mbele sirikal mondo nyithindo manyiri okonyre maber. Erokamano ahinya, tigo kodi erokamano. Kinyalo winjo mag apisas ma bende osechopo nyasi machal koda mae, ka bende igeno ne gidhi twak kod jopiny mar ng'iyo ni to okege magi minyalo kaw mar duoko piny lwenjego ma kit chwe, to ahinya e alwora mar nam Lolwe ma bende gisebedo ka githoth. Bende jokolero kanyo ni cases milose kor gweng' ng'eny gi bende koro osebedo midhiero, ma bende koro miyo thoth joma bende kalo lwenjego ma kit chwech ok yud ratiro margi. Pod wago tach ka mar ng'iyo ni to ang'o maduong' bende koro dhi wuok sama bende kod ndalo 16 mar wechego mag kedo kod lwenjego mag kit chwech koro rum ayanga e kaunti ma Migori. Erokamano Jo Juma kowuok e kaunti ma Migori. Ageno ni kochopo saa 1 gi saa 3 Juma ibiro miyowago e yorno mong'ith, kendo jo Kanyanam biro neno gigo ma itimo e kedo gi weche mag lwenje mag kit chwech e counties mopogore opogore. Kantiere bende statistics mosegol kanyiso kaka counties wa makaluo kedo gi weche gi. Erokamano Jo Juma, biro weyi thuolo mondo koro idhi nyime gi fwambo weche e county no ma Migori. Ka wadhi nyime oyudo ni